Mr. Cleophas moparo ne japuonj gimoro. Kawuono bende waloso weche mag somo yieni mano wacho Mr. Cleophas kawuono ka emane ok adhi puonjo geography. Ana puonj theory. Kawa bedo ka warange achiel kachiel. Erokamano ahinya Morino kal kuom thuolo mar chopo e studio kinyi ma kawuono kama chielo antiere kod jagoro maduong' mar riwruok mag jopuonj mano mara Kupet mabende en japuonj kendo wantiere kode ka achiel kachiel wan ka kod Akelo Misori. Oyawre kendo machiegni japuonj. Oyawre Jack Cleophas ne amor kwe luonga e mbaka oromo. Kawuono ne. Kamano kendo moso jothuolo te mawinjowa achiel kachiel yaw. E thuolo mar higni adek achako kodi ma jatend piny Kenya William Ruto osebede e apisi. Dimiya atamalo marom nade kaka migawo mar somo osetayo sekta mar somo. Kawuono kama walose nitie jopuonj mamoko manie ng'anyo. Mumang'eno opogore kata mag jokupet, jowasu ntiere oko. Iwacho ni en ng'anyo ewi ng'anyo. Kutemo dhi e ng'anyo, tichungou matin, turomo kod jatend piny, tung'ade, uchunge, udok. Singo ma ok chop ga kare, ma kinde ka kinde mantiere. Sirkal osetayo yo machalande kaka jopuonj mane sekta ni masomo. Erokamano ahinya ni Goramoga Jwang' to kendo duto mawinjowa kachiel kwane Ramogi Studio kae TV. Gima dwa wachi ni bang' higni adek mag telo mar Dr. William Samoei Ruto